obila ne ka jawasigu kata jopiny negi ka jok ma nyalo kelo mana hinyruok. Ere kaka idwa timo ma kata idwa tim ma kokalo e migawo mari e kinde mitimo lokruok e sekta mar obila gi chenro mag dak mag obila? Kochopo gi sani, wasebedo gi lokruok mang'eny, gima ngere wacho ni reforms e weche mag arita kwe, security sector reforms. King'iyo chien kacha, gima ne President Ruto okuongo timo mokwongo kodonjo e telo en ni okwongo miyo obila teko kata gimi iluongo ni independence mar bedo ni ginyalo pango wechegi mag omenda gin giwegi, ma ok ni PS mochung' ne weche mag arita kwe ema kawo pesa ma imiyo polis mondo otim godo gike. Kaeto gin gi gimoro ma bende iluongo ni operational independence, mondo ka gitiyo tijgi to ok giti tijgi ka ging'iyo tokgi. Now, reforms ma watimo e weche mag arita kwe nitiere moko ma waluongo ni administrative. Ibiro yudo ka obila ng'ato dwa bedo e station kata mana higni 15, miyud kochwe monyombo kamoro mobedo gi merene ma samoro wiye wil gi tich. Sani en ni kisebedo kamoro bang' higni 3 tiwili iteri kama chielo mondo eka iti ne jopiny maber. Kaeto bende wachako watemo mondo waduok gi e tiegruok, nikech weche odiochieng' kodiochieng' gik manyien biro, mondo gibed gi lony manyasani kaka ginyalo tiyo ne oganda. Kaeto wamedo gi gigegi mag tich, equipment kata tools of trade. So obed ni kodhi kamoro kata ka nitie ng'anyo to en gi gik ma lungo pi wang', ma ok bed ni onge gik ma lungo pi wang' kaeto ang' iyudo ka obila otiyo gang'o, otiyo gi risasi mondo okel ang'o, okel kwe. Mogik en weche gi mag welfare. Gidak kama chalo nade? Nitie ute ma sani wagero kaka president gero ute ne jo Kenya mamoko, e kaka polis bende wagero negi ute mondo gibed ni gidak e alwora maber. Weche gi mag thieth, kaka waketo jo Kenya sani nigi insurance mar SHA. Polis, obila bende gi jo familia gi obed ni ka ng'ato tuo to onyalo dhi osiptal moro amora to oyudo thieth e yo makare kendo e sa mowinjore. Kaeto mogik en wach mar mshahara. Ni nyaka ne wadonji wamedo mshahara gi kwachopo tarik 1 dwe mar 7 to ibiro yudo ka obila omed mshahara mar atamalo 40. Gima pok notimore bang' kinde mathoth nyaka ne Kenya yud uhuru. Kaeto ne wachako wamedo namba mag polise ma watero Kiganjo modhi e training dhano 10,000. Kiwinjo gik ma President Ruto osetimo kowacho wach jopuonj 100,000, wiwa kik wil ni wach weche mag arita kwe bende koro wan gi polise manie training machiegni wuok kochiko dwe mar 9 ka dhano 10,000, mondo jo Kenya obed ni kidhi e police station to ok iyud ka polis en achiel, iyud ka nitie polis moromo manyalo riti kendo manyalo rito mwandu mag jo Kenya. So gin lokruok mang'eny mwatimo ei polis. Kaeto nitie lokruok mag chike ma bende wawuoyo gi bunge monego water mondo wang'e ni ka polis tiyo to tiyo e yo machalo nade. Kaeto wach community policing ma iwacho en ni kawuono, chon cha ne en police force, kawuono koro en police service kaluwore gi katiba ma 2010 ma wan godo manyasani. Mondo wabed ni kidwa dhi ka polis to ok en kama idhiye ni koro in ng'ama omaki. Inyalo dhi ir polis tikone ni jomoko okadho ka to ok wane ka gin gi paro maber, konywa ane uru. Or kata ka weche ma seche moko chando ji e miergi. Nitie jakuo dhiang', samoro nitie ng'ama en ogoyo jaode. So gik ma kamagi ni wabed gi